Pogore koro tiyo gi riekni mag jiwo jopiny ondikre kaka jogo ombulu kae kaunti ma Homa Bay sani geto kuonde ma oganda chokore. Chenro ma kamano onywando Apis Commissioner mar kaunti no jotelo apisas mag IBC e kinde moko mane oni kaunti no obedo gi jogo ombulu mohewo gana 800 kochopo e yiero manyien. Hali abich ne giler mathoth. Yiero mane obagi gana 222 kaunti ma Homa Bay ne kod kwan jogo ombulu maromo gana 551 kwan maduol mochune yiero pacho ka ndi IBC geto ne oni ochopo gana 780 kochopo yiero mibage pacho ka higa manyien kalore kod chenro ma osebedo kadhi nyime mar jo wach ndiko jogo ombulu manyien e pacho ka e kaunti ma Homa Bay. Chenro mar jo wach ndiko jogo ombulu manyien kod jo wach ka opande osebedo kadhi nyime e kuonde chung'ute buche mopogore, chenro ma bende kelo kanyakla jokanyo sectors mopogore. Commissioner e kaunti ma Homa Bay Ronald Mwiwawi mane loso e kinde chenro mar jogo ombulu manyien e kachud bura mandhewa ne okune nyaka sani ji moingo 120 e kaunti ni osekawo ombulu manyien ka dwaro margi ne chopo gana 800. We have quite a number of Homa Bay people with the national identification cards, and that we need to reach out to them so that all of them can register as voters. We have realized that if we mop up, we do a good mop up, we shall go in excess of 800,000 voters even by December. Kaja bura mandhewa matino weno mane ochano romo mane okelo kanyakla jokanyo mopogore mawuok ndhewa ya ji ondiko jogo ombulu manyien wacho ni koro gichako wuoth awards te mandhewa enano ne gikalo kwan ma IBC geto ndiko ndhewa ka koni mane manyalo miyo jatend piny William Ruto yudo ombulu mathoth e yiero mabiro. 36,000 mawimi wasa target wakal mwa kete 50. At the end of the exercise wadwaro ni ndhewa kaka wasebedo mbele cha wabedgi 150,000 votes mwanyalo keto ne jaduong' Ruto chieng' mwago kura mondo mi wan bende ka piny oyawore wabede gi cabinet secretary, wabede gi PS, wabede gi chair of a board. Kokale chenro makamano jopiny mapoka ombulu e counties makaluo ojiw mondo kik dong' chien kalore ni mane yo kende maginyalo medo siro go jatend piny William Ruto kalore gi chenro mag dongruok mosebedo kotim e piny luo. Nikech ombulu ni ibipogo gi keni mag piny ni. An sama wan gombulu maber to wanyalo bedo e table kendo wanyalo kwayo mathoth. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.